town. Wow, Linda. Nyal mama malawa cha. Won Linda. Mana lawa gi beti dalane cha. Otimo nani? Chobiro dalane. Ah? Dongine mani dir daddy tiketho nyinga na uso bwa chethle na uso mbedo. Dongi dir daddy mingi so dai na uso bwa mbedo. Feel comfortable, yani otuka kusani mali. Ada na weniki. Okay. Mondivyo mgie gikande. Ngodani. Dona sinsini moro gele gi ngodani. Gika. Dona se wuo. Kawuono, akelo gi kawuono. Dungu mele weniki. Mondo wadagi koso yona. Itoma wach maber manadeni. Oko bede kata nyoro. Suma. To bed ni an. Yam kare ber. Binge chunye me. Bede yod ni an, yodo de yod ni an. Ni ma gato lawas bire dalana. Dala ni koso dala nga. Dala. Makeshift ni mai mulungu ndani. Ha? Magi make mulungu ndala bwa. Makeshift di. Jaru be mulungu ndala. Mulungu ndala wana kono. Kiki chaki mulungu ndala. Bana gigo kudala bwana baru ya. Mulungu ndala wana kono. Mulungu ndeni. Kiki yaki mulungu ndala. Idala kama sisi. Masi. Mabe koro home ni be kaso ni be nyedra na dala wa. Malish magi mo kuchungu chalo tent man ka kuma mag refugees makecho inga. Dala kitu gani? Bwana. Good morning. Good morning. Are you Vicky? Yes, I'm Vicky. I'm Evans Onyango from Star Parcels. Okay. I have a parcel to deliver to you. Okay. You say, huh?
Here is your parcel, baby. Okay. Have a blessed day. You too. Thank you. Welcome. Ready? Tongan udah lah pada nyaka timu safi. Ini kuang aja budung. Hah? Ini timu-timu juga. Nyaka timu dah lah. Itu wacan. Abiro mana mi watu mara mafai. Aromo gijo moko. Chin kucho. Gida ini gido achiwo konyo ne kanisa. To koro kaka gi kanisa. Ne gidwaro ji adi officials adek. Ma ingi kaka kata bura koro jok maginya connect go. Koro kanye ma ago kwan. Tachodo nyingi mokwongo kanyo, second in command an, casto our helper, Madam Jaro. One was a poverty. Radebe. Chakre karangoma ungi Jaro bedo officials me kanisa. Chakre karang. Officials me kanisa nangendi gingi dek kende. Officials me kanisa na Nyandu Pitero Fellowship. Angendi ginga diwa. Dong mana chi? Ginga diwa. Adek mana chi? Adek. Iwinjo. Adek ko katamora to mokwongo en jadolo mboto. Mara riyo en jadolo mboto. Mara adek en ngawa jadolo mboto. Get it right from the owner. The owner en ngawa jadolo mboto. Biwinja. Ala nikawuno ndiko na mana barua ya wala ntema nyongo denda gi barua malicho ma kawuondo mato wacho nako Hi Vicky, hope this finds you well. Yeah, I like to tell you it's over between us. Kaka ne idwaro cha ok nyalre. Ok wanyal kendre nikech afuenyo ni itegno. Afuenyo ni itegno na. Bye. And I wish you all the best. Alana. Bani paro motiri no. Mano tok lichna ana wuoyo officials make Nyandu Pitero Fellowship. Mago ne chong. To neno ka imbi serikini mitimo gimo marach. Iketo Jaro kanyo, to Jaro ko kalao gibeti kasani. Ayuara ko kasani. Jari seketo nyige kanyo. Mikelona. Seticho iwi iketo nyigi Jaro kanyo. Adwa chako nango gi mi konyo adwa yude nango. Bwana to bana, tangati. Ang'o matima ta? Jaro ming'eyo Jaro ng'atwa, Jaro ng'eyo nyaka samodhi e chu Jaro ng'eyo. Jaro telo gi ojala nango. Keto nyinga kuma gi Jaro kuma onge. Onyalo ketho nyinga. Jaro nyalo ketho nyinga ir dadi kuchocho na uso mbedho. Ni ansane uso bwa chethle. To ketho nyingi nango. Ni ana uso mbedho chwanya gi nyirombe malich. Ma penjo ere ka muketho nyingi. Na uso mbedho. O wacho gimitimo ga koso. Omera. Ne wawe gima. Omera ai weche manono. Iwinjo kama we so lweti fuku gi weche manono. Anga machal nade. Koro idwa unganisana kode. Eno dipimo gimitimo ne. We to Ngoja wewe. Gian. Ujengana. An gigo kikisema go. An sama tingo ginjo kata chifu ng'eyo ni onge ng'ama luo. Mano konjo mogo. Dhiriwa. Chuno ni nyakilos wachija. Nikech joka. Jiadi. Okwanya kelo the third party. Moko ng'iyo kaka wagoga mrawa ai kan. Koro wang' natin na wini makori nyawuo gi Jaro. Wach ni nyaka losi kotamre nya gi thuon by fire nyaka yie bolo. Gi Jaro mondo wayud gi koro temnia kata gike mana kaw idadika. Mano wacho ni megego. Kara wadhi ata kaw mi terne. Wadhi ata kaw giga mi terne. Wadhi adhi ao. Bana ne, wadhi bwana. Kete sanga moko maonge ma. Bwana ne wuth mu.
Dukane yang nionge kata oti. Dukane alade pokno mulo kata simu. Alade simu ni kodanan. Saya di kona baruakan. Ini kona baruakan ini okinyale. Alanda lomanin kona na kinene na jiawa. Nalomani jamu pesa na kinene na ji. Makore radi radebe mwenyewe de radi de Thunderous man. Kakuneno ni the 50 kg man ngeta kok mana lolwe chieng picha dek Sario Ginus umetoka nje. Ha, time out warumbwan. Umeju? Nadi? Kwangu we? Today jam nadi? Alu kama nasendeta sitio. Oh. Ada nikonya timu moro kana. Mana? Ai, anani ya yuri. Ngi mandika time. Okay bote. Ya nikonya timu ngiduga do yidimba le bitiri. Sawa. Hey, madanya. Ay. Pero wa. Chigini, umati. Sudi ni chigini. Umeju. Kuro wa chopo. Chopo ne wichi lech. Bodo. Nicheka ni wachicha. Kwani anuko migini. Bibiyo. Inwe wa asiko ni dicheke. Anuko mi pesa. Dicheke. Na wal ko radio mo pesa sana. Reti mo. Wadia on pesa. Anang. Mai gimi kela kana biro kana. Wa pesa mina dio muni kati mina lolo ko. Ma ber kaka chiel. Abiro manaka.
Manga madang timbe kodwa nade manga mawalo bwana. Manga omni wa pesa. No nade. Memu luonga nika. Ok marach. Kika wuonde mato gimana na pango anta diksi. Ipango luonga kuma chal kama. Koro danga tem nango danga wuko di dala kachicha. Ipango luonga kuma chal kama ngia na environment miluonga. Ino mori. Oko moraruok to lakini dong bingene ni kama private. Dotim nango tadona yudi kama chiegi mayot takoni wach mathago chunyi. Mabe nase koni to be. Ni lege tadwani iwinja matin dipoko konyo. Chakre chieng cha bingene kata poko yudo mondo wuoe maber. Ikona ne kama ichungi. Ne bichungi ka. Ikacha cha jikadho bro nini to wing'enge jomtaka kawuoyo. At least winje weche mawacho kacha cha ne mandara. Bine. Chunga ne. Koro adier be in dala kai dicho mibiro nebe onge tambe ma Felix ni bwana nyari tima fine ka gimore midwaro to anything ikona kaka wi at least anyuni kata study idago ma fine nyako ma jaber ma kinima plain kama hiyo kata dicho ni to radira di Dogna senyisni gige kunana. Weche magi moko nyalo sore. Kawa play chini ya maji. Kata ko badho gini do beda kanyo nyaka ndalo ma. Ochola makata wach ne bok ong'ere. Inano ni inchingat makata pokineno. Tantan kamweri adiere. Koro ng'aja ko biro to kwedi. Pare wich kuot. Tanto ndira manya santa eri. Magi mora midwaro abro mi. Koro ingik madwaro tenya mia. Kai. Ami. Okawudi. Koro pime ang'o midwaro? Adwa sim. Simu bwana kata marani. Sani nyagolo line bwana ami. Okadwa ma, adwa touch. Touch ngenye oda, touch ma ong'iyo goni. In ge iPhone 11 odi. Bwana, we watch TV mbaka simu. Ano kalung TV, iPhone 11 and sim. Magi bro puonja. Mano waketu sawa utapata. Ang'o kende. Bani konyo no steady. Ide yudo what next week kai mchele mora de yudo kai de us. I'll go watch.
Lau moro bani rabuon maber. Yarin. Udah nalo rumo. Ne, tim kama. Dinde kana pen imiyo mbodo ke. Andik bit chadi. Nek kata ka wuono an serious ni gi. Sani. Kura dandi gigo sani. To mane. Ai. Age mi kwata. Jaber. Ai. Romboto ni okbi. Veri gacho moro mago ne jaro tu. O idhi yuda utku. Momboto kelaka to boko bio. Nyone mana waya. Ai. Wangi tayudo. To lakini baba giko dwaro go. iPhone 11. Watch. Gimo yudo en mana poda gimo. Diende cha nyaka usi. Kamedo gi asling moko. Kato teka severo di chudo lakini manino tayudo. Kedma. Halo. Aku ikasa-kasa ke sini, mama mati mana kodi? Alan, adwar ni mondo Welanda. Dok yudo baru mana orang ni? Dong adwaro ni mondo walos kodi. Wala. Dong mondo adwar mana wabed kaka ne wantiere chon. Itu gimana ini sih baru ano? Itu investment no dia kujicho. Orang tadi buat anu lima tiada lawa, anak yang dengar membahas ni. Dong itu boleh dia usah apa beda? Apa enggak? Beda. Alan. Tiket tinggal kiura mo, ada mana nak pada tiga ini kalau macam. Alan, okipari kumwawuoke kodi yawa. Ndik mau chokodi. Mending ni gimana kipinya leo. Mo gimana kipinya leo kene. Alan, doga chien. Joda lawan ni ada na kero dah mana ngene keno bas menua. Ano kanya? Alan. Kwanza laki wacha ni nago laki. Buku nilipini au chien. Sikiru plastic. Ano kanya belo kudi? Wewe katem Adu wacha ni kana mate. Kiwinja gima temo wacho nini yawa. Asai yawa. Halo. Wah. Ala nungando na simu.